Bang' iwuok e ywe adundo, jodongo mag Abasuba odok ne jaod bura ma Suba South Caroli Omondi e romo mane gibedogo kod jatend piny Kenya William Ruto, ka giwacho ni romono geto kelo chenro mag dongruok ma ok siasa. Bende giwuok tung' mosuo kod moko kuom josiasa mag ODM maseyo jood bura mane odhi orado gi jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mar jatend piny Nairobi. Ali Abich nigi ler mar wach. Jodongo mag Abasuba koro wuok oko kadok ne jaod bura ma Suba South Caroli Omondi kaluwore gi ondamo mane okawo mar rado kod jatend piny William Ruto, ka giwacho ni gin ema ne gimiye teko mar dhi romo kod jatend piny. Giwacho ni gwenge mag Suba pod ni chien e yore mag dongruok, kendo kata mana pinyni ma kono bende richo ma ka jaod buchgino ok otiyo machiegni kod jatend piny to pod gibiro medo chandore. Dongruok ok wayudi to nikech ok waluwo sirikal tir. Ne wabedo piny kaka elders kendo kaka joma osetiyo piny, an asetiyo higa 15, wang'iyo dongruok, wawacho ni Karoli nyaka bed piny mal oluw sirikal tir ma en William Samoei Ruto. Ne giloso e boma matin ma Magunga, kama ne gibage ng'anyo mamuol ka gikwedo josiasa mag ODM ma osebedo ka seyo romo mane moko kuom jood bura mag ODM otimo kod jatend piny. Giwe nego Karoli, ng'ama wuoyo no bi kuoma ka mondo wanyise ni wan mane waoro nyathino. Koro kar goruok gi nyathino, bi ogore kodwa ka. Jaote ok igo lero. Dholuo nowacho kamano. Koro winjo gimomiyo ne waoro Karoli. Ka nyocha wabedo kode piny, wanyise ni kibedo gi sirkal mabor, ok idhi miyo wach sudo. Wadwa ni wasudi. Nyocha nyise ni achiegni tho, adong' gi jumbe 24. To kik atho kapok aneno lam. Koro noringo dhi kama ne waore, okelie lam. Wan Karoli Omondi ema nyiche wayiero. To nwayiere nodhi ogemnwa dongruok kamoro amora monyalo yude. Ne ok wa specify ni in dhi ka, in dhi ka. Nwawacho ni odhi kamoro amora. To nwafwenyo ni ka in gi sirikal to dongruok biro mapiyo. Omiyo nwabedo piny kaka jo Suba South te ni mondo Karoli wuog ka idhinwa ir Samoei Ruto mondo ikelnwa dongruok. Kawacho ni kata Magunga ka inyalo winjo ni en nying mang'ongo, onge mitoka madonje. Rowere mawuok e kar chung' bura ma Suba South bende ywago chal maricho mag apeyni ma kono, ka giwacho ni romo mane jaod buchgi obedogo gi jatend piny biro kelo negi dongruok e alworano. In the entire Kenya, it is only Suba constituency maonge even an inch of a tarmac road nikech lack of political goodwill. Waoro Honorable Mondi Karoli mondo engage gi Dr. William Ruto mondo okelnwa development moro amora manyalore. Kaluwore gi kom mamalo, ne wagombo ni kumoro amora ma Karoli nyalo donje, monyalo yude ngufu mobiro go e Suba South ka, wan wamiye support. Ali Abich, Ramogi TV.